othagore. Ng'ato nyalo amiuru machop Migori yo maber. Nyithindo nyalo somo e gwengewa mokolaw somo. Wanyalo yudo thieth makare e gwengewa. Mane gini tieko godhier. Dhier ok bitieki. Apenjo joma koro pingo ni. Ere kaka ginto ne gidwaro ni Jaluo tiek dhier kuom. Option ma Jaluo nego bed sana. Ne mane. Emi penjo. Ema penjo ni option ma Jaluo ne en mane. Kech kata ka wadagi. Kata ka gionge. No ng'ani ile no njalo jagotni. Kano joko nyalo tia moko kelonwa kata mana dongruok. To beke no dhi adhiya mutieki. To an monyalo kelo go wakaw ngech wambe jowa sola no ushuru. To mara riyo barabara be joma wacho no dhi street ok wono dhi street. Kendo sani. Ang'o modhi ne street? Abduction itie. Abduction sani e agenda parka notam William Ruto. Pesa onge kuom jopiny. Pesa economy ema koro idwa kel ngene ko ga TTI pinyo yi. Donge sani kata kawuono ni ka inge ng'ato kono go picha nyithindo 20 kata 30 tiyo dogo ket pesa ofuko gi godhiambo maka gino de onge kanyo bende gin mana tiri miche gi to pesa no ok donji ng'ama supply kuoyo ng'ama supply simiti ng'ama supply chuma ng'ama tero maram miyo moro nitiere matedo nyuka masani en saa 4 jo chako nyuko ire yene job no bedo created ne mama no watchman nitiere monde kanyo mrito Leisure site. Dogo pesa chake tu fuko ne samedi chak ger hostel teger affordable housing to TTI idhi to hospital idhi ipani jedima idhi mi dongruok kanyo. To mara riyo kata be wani street no adhi na loro daraja ma Migori to sirkal to ni tietia yuri lite tera konde moko wonto waga koko waga koko sani gimwago ni koko onge wanyalo bedo gi William Ruto to akwere karach to nyako winji kaka sani wach tia